Warwaku chenro marwa marang'ich welo ka Ramogi TV kandi jaloko marwa en Elizabeth Otieno unene chon kanyo matin. Wachaka ni gweche manyien ni jatend piny Kenya William Ruto osingo mar tiyo makare gi bad migawo mar doho kendo ko bidonjore gi tije doho. Ruto bende nojiwo doho mondo ket mahino e rito chike mapacho kaendi kinde duto. Ne oloso ka Opuodho Joyal buche 6 ma jatend Kenya mokalo Uhuru Kenyatta ne orem puodho. Chris Owino nigi ler mar wachni. Ndalo achiel kende tok chamo muma, jatend piny Kenya mar abich Dr. William Samoei Ruto okawo okang' mar keto winjruok makare mar tich e kind kuku maduong' mar sirikal kod bad migawo mar doho. E kar jot maduong' mar tend piny Kenya, jatend piny otelo ne nyasi mar chamo muma mar Joyal buche 4 mag doho mar apil mane jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta otamore puodho nyingegi higni 3 mokalo. Nyasi no ne oyuorie kod ogai mar doho Martha Koome, karan mar doho Anna Madi kod maneno ogai mar doho e kinde mokalo David Kenani Maraga. Joyal buche mane ochamo muma ne oting'o Profesa Joel Ngugi, George Odunga, Agrim Chelule kod Weldon Korir duto mag doho mar apil. I, Odunga George Vincent, Judge of the Court of Appeal. Kopogore gi Joyal buche mag doho mar apil, Joyal buche 2 mag doho mar lowo kod alwora Evans Makori kaachiel gi Judith Omange bende ochamo muma. Ruyot Omange Judith Elizabeth, Judge of the Environment and Land Court. Ka oloso e kindeno, jatend piny otimo mos ne Joyal buchego kuom rito kuom thuolo malach kendo jiwo bad migawo mar doho mondo kasre e winjo kendo ng'ado buche motenore kod weche mag mibadhi. I know the judges here have waited a bit longer than they should, but I think all that ends well is well. So asanteni sana, and may the good Lord bless you. I want to request the judiciary on behalf of the people of Kenya to support our administration in ensuring that corruption cases, commercial cases, land cases are adjudicated and concluded in a timely manner. Ruto bende osingo ni piny owacho mare dhi miyo luor migepe duto mag piny owacho kaachiel gi duol mochung' kar kendgi kaka yo mar nyayo telo makare. I want to assure you that my administration will respect the independence of the judiciary, will respect the independence of all the other institutions in a manner that makes them efficient to deliver on their respective mandates. Okwayo bad migawo mar doho mondo tine oganda duto maromre ka olero ni mano eyo kende mar nyayo kwe ka bende owacho ni ji duto romre kaluwore gi pend chik mapacho kae. There must never be the case of the animal farm where there are people who are more equal than others. We are all equal before the law. Gwelo mar Joyal buche 6 go nenore kaka achiel kuom okenge mag bero osiepe kind piny owacho mar Kenya Kwanza kod bad migawo mar doho. Osiepe kind bad migawo mar doho kod piny owacho mar Jubilee ne okethore bang' doho mamalo mogik wito oko yiero ma jatend piny machon Uhuru Kenyatta e yiero mar 2017. Kata kamano, japuonj mar chike Dr. Maxwell Miyawa lero ni doho nyaka chung' motegno e miyo jopiny ratiro kendo nyiso luoro mare e wi tiyo machiegni gi piny owacho. Gima duong' ma nyaka wang'e en ni kata bed ni executive timo ne judiciary ang'o kata gimedo gi mana another 20 billion, gima nyaka judiciary ng'e ni tijgi to pod jo Kenya dwani gi ti mana kakare. Maka ng'ato donjo ne sirikal to kik judge moro ng'e de kik judge moro luor ni koro ni koro wan Ruto koro wawinjore go sirikand Ruto ni koro gin go winjruok moro maduong' maloso sirikand Uhuru ni koro judiciary dwayo tijegi kaka mar protecting human rights ing'eyo nikech adira oganda koro keto wang'i mar neno kaka piny owacho mar Kenya Kwanza dhi tiyo kod bad migawo mar doho.
Jaluo ne ogoyo ngero ni yath gowi en chulo gowi. Jatend piny mar abich Dr. William Samoei Ruto ochopo singo mane ogole kinde campaigns kuom gwelo joyal buche 4 mag doho mag Aywagra kaachiel kod joyal buche 2 mag doho mag lope kaachiel kod alwora. Chris Owino, Ramogi TV, State House, Nairobi.